jomowuoyo kawuok e kaunti ma Migori. En adieri ni kembewagi komi techo makare kendo oyier boards motegno kendo mag jogo mong'eyo tijno monego gitim, to ginyalo ringo e yo makare. Omiyo nitiere manyalo bedo privatized, nitie ma ok ochuno ni nyaka bed privatized. Adieri makende kendo en ni privatization ok ochako kawuono. Wang'eyo ni chien kacha cha ne wan gi KenGen kanotimne privatization mano 2006. Kaeto wabedo gi mar Telecom kaluwe, bang' mano ne wan gi Kenya Railways 2006, mago time e hik Kibaki, ne wan gi Mumias bende 2006, wabedo gi Safaricom 2008, wasebedo gi Kenya Insurance. So gigi bedo ga kamano, mak mana ni nitiere ma ok inyal golo e lwet sirikal nikech gin of strategic importance. Kenya Ports Authority en achiel kuomgi. Inyalo kawo maybe bath moko achiel ariyo to nyaka odong' e lwet sirikal nikech it's a strategic investment mar sirikal. Kopogore gi mano en ni wang'eyo ni weche mag somo, weche mag thieth gin weche ma omako, gin chuny piny, gin public good kaka ne Dr. Professor Fred owacho cha. Magi wabed motang' ahinya kwadwa gologi e lwet piny owacho. To kopogore gi mano en ni sirikal mar Kenya Kwanza ni pod owendo koka nochako tich. Kendo aparo ni nitie kuonde mosetime maber, nitiere kuonde moko ma kamoro ng'ikruok nyalo bedo ni nitiere. To wan kaka jogo man gi lony kendo jogo ma bende nyalo temo fuono wach ne jopiny, kama ber wapuo, kama rach bende wasiem. Ang'e nitie ariyo adek moko mabeyo, nitie ariyo adek moko maricho. Duoko budget piny kane wagolo bilion 300, an apani mano gima ber nikech biro miyo waolo pesa matin kendo sirikal ne osetemo yorno. Nitiere gigo manokel e sirikal mokalo machalo kaka miluongo ni TIMS ma king'iewo gimoro tiyudo ETR ma KRA ng'iewo sano. Mago technology machon. Nitiere mang'e ni biro sani mabiro miyo ushuru dhi malo. But gima duong' moloyo ni sirikal nyaka twang' lawe kaluwore gi size ne. Ka ok watimo mano to pod wabiro kwecho. Gima nomiyo sirikal mar Kibaki notegno en ni nodok e gimiluongo ni balanced budget ma deficit mane ka koro kwecho bedo matin to omenda ma wan go bende tayo chenro mag dongruok, kaeto gima iluongo ni debt restructure bende kwatimo to biro konyowa molo kata privatization. Tiende ni onge tiende ni in gi gowi mar trilion 9, nus mare e ya oko, nus mare ikawo pacho ka. To interest kata debt service cost 80% en ma local.